osiayo kata ogolo wach moro amora. Willis, kaka oganda, nikech joluo nogo ngero ni thuru lo yieng'o. Kaka oganda mawuokie, ma nyiso ang'o ka ji dhi e yiero? Nikech king'iyo kaka samoro jok mosebedo ka seyo sirikal iwacho ni ne oti kod oganda moro mawuok Masawa, kochopo sama koro gik moko osedhi maber to koro oket gigi chien. Ka ranyisi osechako neno ni samoro nitiere oganda moko ma igolo e lemo moko, dipo ni ma nyalo bedo mathoth ka opo ni nuoruok obetie e kuon ma koro ji chamo ni, ma koro ted machielo ji odonjo e thuolo mar tam mar ariyo. Nyalo nenore ni koro ng'ato wacho ni after all nusekonya, gima dwaro kuomu koro onge. Ing'eyo ni an kaka arango siasa opogore kaka josiasa matene range ga. An arango siasa mar ideology. Samoro ji nyisa ga ni Willis in ileko mang'eny. In samoro wiyi wil gi reality mar Kenya. Ni Kenya kaendi ji gin tribal. To lakini wan to wan jo Safina wawacho ni wadwa time atima mopogre. Ok wadhi goye tribal. Wan wadwa wuoyo e ideology. Ma kapo ni sirikal madhi tiyo, otiyo ne ji te. Policies mibiro go, emomiyo gima wan wachung' ne en mana wach mar uchumi ni kende. Nikech wang'eyo ni onge duka mar jaluo, onge duka okuyu, onge duka mani jolang'e madhi nyiepe. Duka en duka mar ji te. Chiro en chiro mar ji te. Ng'ato ang'ata dhi nyiepe chiro no. Koro wan wadwa goye mar uchumi. Sera. Wagoye mana sera mar uchumi. To nitie siasa moro mosebedo Kenya ka, iluongo ni siasa matene. Siasa matene ma en ni ka jadhodu moro ne oyudo kom maduong' e sirikal, to ni koro joluo te oyieng', ni waluya te oyieng', ni okuche te oyieng'. Ah ah. Inyalo bet ni nitie jadhodu moro ma kata owadwa ma Charles ni ndalo moko ne en mana police commissioner of police almost level, senior officer, spokesperson. To ok onyiso ni koro ni tich motiyono en mar joluo. Wa celebrate kaka wuod luo moyudo tich maduong'. To lakini mano ok nyal bedo ni mano koro request marwa ni koro joluo omor. Nikech ibo yudo ni e gweng' gi kanyo, kata kuma oaeno, kata mopogore gi kuma oaeno, nitie jaluo moro bende ma uchumi inyo malich. Dhi e sikul otamo. Tich osesomo botieko skul, yudo tich otame. Nikech sirikal obiro gi sera mainyo dongruok mag private sector. Koro nyathini osomo ok nyal yudo tich. Sirikal obiro gi policies mag thieth mainyo ji. Ng'ani tuo ok nyal yudo thieth. Koro kik bed ni wago we siasa moro ma osebedo kigo te ne Kenya kaendi, ni tek ni jadhodu, jathuru moro nigi kom maduong'. To ni koro kabila no te winjo maber. Moi nobet president Kenya ka higni 24. Kane idhi Baringo ka, nitie jogo miluongo ni Njems, kata gi Tugen magi giwegi. Jogo nodak e yo ma odhier ma kineno bang' Moi kotieko tich, ditami kata in gi neno kiwacho ni ma to koro ang'owa. To lakini kane idhi kuro tinyisogi ni nyaka ubed kumor ni sirikal maru, wuodu e rais. Konyo gang'o? Siasa mar ni kabindwa, kabindwa ni oseteme higni 60. Ero waneno gima koro kelo ne jopiny. Ok wateme uru siasa moro manyien ma en ni ng'ato uyiero ng'ato gi sera. Sani kata Gachagua kineno ka wuoyo, en odich mana gi weche mag mlima. To kapo ni waluwo siasa matin en owuon wuon wuon adier ni dwa kwan adier adier adier. Jo Mount Kenya kata moketo sirikand Ruto tesre gi sani ni. Kidhi e cabinet room, ji 9 mawuok Mount Kenya. To lakini jopiny ma thurgo wacho ni a mano tich momi jogo, mano ok tiju, mano ok obadha. Te ni ng'ato ne en minister, ok mona nindo kech. Nyiso ni gin giwacho ni ka uchumi hinyowa, to ok wadich kata gi ji 6 mi ji 9 miwacho ni gin ministers mawuok thurwago. Koro kata wan bende joluo, waweuru wacho ni nikech wan gi cabinet ministers 2, ni koro wan e sirikal. In e sirikal manade? Wawachuru ni sirikal kuma gitiyeno, ji 2 muterogo, gi sirikal gino duto te, en policies mage ma gibirogo, sera gi en mage manyalo konyo jopiny duto. To ka sera margi ok kel ber e gweng'wa, to wawacho ni ooyo, Mbadi, Wandayi, un experts noteru, tich otamou, wuoth manyien ok wabi go sirikal, ok wabi gonu kura. Wateme uru jomoko kendo man gi sera ka mag safina mar melini manyalo biro gi policies mopogore. Mano eka wanyalo yudo ber ne jopiny. To siasa moro mar ni goyo agoya ni ng'ato nitie mbele kucho cha. Sani kidhi kaluo ji, ji adi kata mana gweng' gi Mbadi, kata mana gweng' gi Wandayi, ji adi ma hinyore. To ok en ni tij Wandayi mondo odhi omany jogo omigi pesa. Ok en tij Mbadi mondo odhi omany jogo omigi pesa. En tije biro gi sera timo gik moko ka sirikal Nairobi ka madhi bedo gi impact ne jo Kenya duto kuma gintiere. Sera gi donge loso gi wabunge ma owinjo bed ni loso chike manyalo riembo. Ing'eyo ni kata mbunge ma loso chike to sera maduong' tiloso executive. Nikech ibo yudo ni executive ema timo drive, en iluongo ni en e driver mar uchumi ma piny. Ing'iyo policies mage. Anyisi example achiel. Sani koro osechun Mbadi odhi lando nwa finance bill manyien. Ma sani ipande mana kanjaga. To finance bill no kiyude, iyudo komedo osuru ne jopiny. Nikech ang'o? Budget mane jo executive obiro godo ma koro Mbadi ema dhi somo, nitie kaka tim funding mare nyaka med mana osuru ne jopiny, jopiny dhi winjo lit. Koro mano e gima wan wawacho ni gini ok en rabunge. En sirikal maduong', sera mage en ang'o? Wan kaka koro for example Josephine wawacho niya, gima duong' ma bosengore ne jopiny, ok wabi chulo gowi ma bandia. Itemo wacho ni en richo kapo ni oganda ma joluo osiro sirikal matiyo sani mondo stability obedi. Ok en richo mar ng'ato ang'ata siro sirikal, en ratiro mar ng'ato ang'ata. To kik bed ni koro iwacho niya, ni oganda luo. Nikech onge kuma joluo biro bet e piny kumoro achiel bawinjre ni wadhiuru wate wasir sirikandni. Wawuoguru niya, wadhi siro sirikal kata wadhi pingo sirikal kaluwore gi sera mage. Nikech kwa wuondore ni koro wuok ka oganda luo duto wadhi kumoro achiel wasir sirikandni. To koro jowa man chien mahinyore gi. Koro wabed mamor gi hinyruok margi. Nikech ka uchumi ok ti, samoro uchumi ok ti, jopiny ema hinyre. To jodongo, jotelo man malo kaendi gi, to yudo gik moko. Koro ang' bed ni ber ni Willis timo contracts gi sirikal, to jopiny to hinyre. Ni koro wachak dhi wuondo joluo ni sirikal tiyo, wamoruru kode. Wang'iuru sirikal ni gimobiro, sera mobirogo be konyo ber mar japiny. E kotela. Yes, Charles.